Dandora Club mar Sofapaka FC odong' e lig maduong' mar adhula pacho ka bang' loyo klab mar Naivas gol 1-0 e tielo mar ariyo mag tuke laro thuolo mar donjo e lig maduong'. Loch ma kawuono miyo Sofapaka loch mar gonde 2-0 e tielo mar ariyo duto. Tugono nochakore gi jotugo nyiso dwachgi mar donjo e lig maduong' ka thuolo mag loyo nobedo mathoth, kata kamano onge klab manokawo thuolo margi. E dakika mar 43, klab mar Sofapaka noyudo golno margi makende kokalo kuom jatugo Andrew Kalama. Naivas nomanyo thuolo mag loyo, kata kamano jobak mag Sofapaka nodino thuolo mag loyo. Naivas biro dok e lig mar piny mar National Super League. We started badly, and then in the mid we did well. Towards the end, then we did badly. So we had to fight. We had to put in everything for us to win this match, and that's what the boys have done. And I'm happy for the game today. Ukiangalia chance saba ile nafasi tutengeneza ni saba. Kujaribu kwa ratio ya kufunga ni kwa chance saba tunatufunga hata moja. Opponent wetu bibi chance mbili ama wanakosa. Ifika kwa makosa yetu watupiga kiboko tunaulia. Unasema tumrudi national ya makosa zetu mbili ya kosa kufunga na kupeana bao. Hivyo tulicheza national.